Ne wacho mwabedo godo ngeso ka ngeso kaka wuono wang'iyo chal mar somo pacho kendie. E chal mar somo weche mathoth osemako sekta mar somo ahinya nyaka chenro mar CBC ne donji kata ne chak tiyo e piny mar Kenya ka nyaka sani pod nitiere ng'ikruok maka kod kacha e wi chenro no ero. Ahinya sani ka wang'iyo kata wadok piny en mano mar grade 9. Jopuonjre gi gisomo mang'o to en kanye mabende koro gichomo tok mendie mabende dwaro tayowa e twagne wantiere kod japuonj ma CBC Makrin Auma oimore kendo machiegni. Oimore ahinya. Machiegni ahinya mar bedo kodwa e mine wacho. Erokamano. Wang'iyo ane kaka koro ka wang'iyo chal mar somo wane higa no ero mar 2025. Nyaka CBC ne donji ma wachopo kae kuma wantiere sani. Ochalo nade? Sani pod wa face challenges e CBC ni. Mokwongo wayudo ni ok jopuonje te mose understand gima CBC ni en. Jonyuol wegi be yudo ni ok ong'eyo gima this CBC en gi kaka the future mar CBC ni. Nikech yudo ni kaka skunde mag piny owacho pod yudo ni nitie nyithindo the teacher student ratio ni very low. Yudo ni japuonj achiel against nyithindo kata 70 e skunde mag piny owacho. Koro yudo ni the quality of service ni piny. Then wan gi infrastructure. Yudo ni skunde mang'eny pod onge laboratories, onge enough classrooms. Nikech wang'eyo ni CBC ni pod obedo domicile de primary. Koro yudo ni skunde mang'eny mag primary gi pok ogero classes moromo manyalo accommodate jo grade 7, grade 8 gi grade mar 9. Nikech yudo ni from playgroup nyithindo gite ni in the same environment. Koro schools mang'eny mag piny owacho onge classes moromo, laboratories be mag practical. Nikech yudo ni learning areas kaka nutrition mobedo integrated gi agriculture dwaro practical. Integrated science take up moko kaka chemistry, biology gi physics gi dwaro practical. Koro yudo ni skunde mag piny owacho gi ok nyal timo practical go. Koro ni nyathi ok puonj gima onego bed ni puonje in the learning area. En koro pod en e book kar mondo tim practical. Kech onge kata equipments go onge. Kaka skunde moko mag gweng' mag dala go. Kati ng'eni nokawo kinde mathoth, sirikal kata migawo mar somo nokawo kinde mathoth mondo koro giamua ni to grade 7, 8, 9 bedo domicile primary koso dhi e secondary. Nikech secondary schools ni wacho ni gintiere kod laboratories ka ginyalo tiyo kodgi. Yes. Koro mani challenge mo face ahinya, especially skunde mag piny owacho. Lakini skunde mag jiwegi, in other words private schools, geto gin gi the infrastructure. Yeah. Mano kanyo gi onge tabu mora mora. Tabu machielo kendo yudo ni grade mara 7 gi grade mara 8 nyaka sani as we speak yudo ni in the public schools go books magitiyo go for the rationalized learning areas have not been merged. They are not there because yudo ni learning areas kaka pre-technical studies mano bedo integrated gi computer science to bedo integrated gi business studies as one learning area. Yudo ni book onge mobedo rationalized. Rationalized niso nango makoro oriugi obedo merged. Ineno initially ne gin 14 learning areas. Sani gitimo 9 learning areas. Tido ne 9 gi learning area achiel kaka pre-technical studies is an independent learning area. Otingo subjects. In the 844 we call it the subject. In CBC we call it the learning areas. Otingo learning areas moko adek. Main pre-technical and business studies to en computer studies. Koro yudo no nego beni gibete book achiel. Nikech kindiko kata timetable, kata in the schemes of work, onego beni ndike as one learning area. To koro onge book mobedo rationalized. Motingo gi gote. Kata agriculture bedo integrated gi nutrition, which was formerly home science. Yudo ni waonge book moriwogi kaka one subject or one learning area. Antiere gi penjo sama koro iwacho ni oriugi owinjo gibede ginene achiel. Sama gibedo kaka topics, gibedo kaka sections koso gibedo nango. Koro yudo kaka pre-technical studies, don koro the learning area lungo ni pre-technical and pre-career studies. Motingo computer, koro yudo ni a topic achiel, we call it strand. A strand achiel kaka the first topic in introduction to pre-technical studies. A strand no, nitie aspect mar business studies, nitie aspect mar computer studies, nitie aspect mar pre-technical studies. Agriculture and nutrition
the same. In the first strand, and maybe a different substrand. The first substrand in that strand, you find in Tiere an aspect of nutrition and an aspect of agriculture in the same strand. Because the method manegitimo go to integrate, any the negi integrate learning areas more related. Kakine no agriculture dong nigi related gi nutrition. Koro kamano. Koro giketo gi kanyakla. Koro ni buge onge, lakini koro kaka skunde mag ji giwegi to gin gise access kat online materials nitie. Gin koro gitiyo gi online materials. Nikech anya paro giko higa mokalo nitiere kaka jo KICD gi migawo mar somo ne wacho ni giseiko buge kendo ni chaka chwal gi ne skunde. Pok gichwalo ne skunde. Iyudo ni schools mang'eny ongego. Pok giyudo. Skunde mag piny owacho gi ongego. Kwano, Kisungu, Kiswahili mago tok no bedo integrated. Koro issue nen mobedo integrated gi. Mane kuma shida nti. Alafu kendo problem mayudre gi books go, iyudo ni schools gi japuonj achiel puonjo 9 learning areas go. To japuonj ni mano tiegruok mare mar university nosomo learning subjects adi ariyo. Mane qualification mar japuonj. Koro kaka anan japuonj CRE gi Kiswahili. Dane school mar piny owacho, dapuonjo kwano, dapuonjo integrated science, makia, dapuonjo pre-technical studies to anadrop business. Koro neno, koro idoni competency no, the quality no onge. To tiegruok mimiyo gi donga ijoni piny owacho kinde mane ndiko jopuonj mag CBC nitero gi mondo otieg gi afresh. Nitero retooling. Itimo aneno ka skunde magalo mar piny owacho timo retooling every holiday kata December ne gin go. But koro ngeni for quality onego be ni timo gimilonye. Okanyal puonjo kwano to samo kwano na luoro maliche omiyo na yero Kiswahili. Kato koro keti gi kwano. Ipuonjo japuonjre to ko peji penjo ni we adoga ni ane. Lenga ne monde. Ichako go research. Yes. Okay. Yeah. Koro mago moko kuom gigo mabende wang'iyo mathago somb CBC gi nyaka sani. Adwaro wadhi ane ahinya e grade mar 9 ne. Ingeni sa nyaka CBC ne bi thoth ni bo yudo ka jokanye sector ni itema wadhirane wagadha wang'eni to odhi chopo kanye. Sani wachope grade mar 9. Jo grade mar 9 gi gin mane gichako CBC. Gine pioneers mag CBC. Gine grade mar 9 to thoth ne pod ji kiani to koro idwa tim nang'o. Ang'o ma gipuonjore. CBC mokwongo kane chako ne wacho ni idwa duok subjects piny. Ni wacho ni gina 14 sani gino 9. To gino 9 mabende kidog ng'i ahinya o gino 9 pod gina 14 ka. Yeah. Koro problem mantiere e grade mar 9 ni ngeni being a pioneer, even being a pioneer of something, yudo ka unemo yudo ga chandruok ahinya, the teething problems. Koro problem maduong e grade mar 9 ni en uncertainty of their placement. Nikech piny owacho pod kia koda nyithindo gi otere primary in senior school, that is now in grade 10, koso gidong e primary. Otergi e secondary koso gidong e primary. Nikech as we speak now CBC pod ni domicile primary. Koro nitie uncertainty no podi pod koro di bedo nade. Kendo gimachielo man pod wan gi chandruok ne en the criteria mane magidhi tiyogo mondo gi place nyithindo gi. Wang'eyo ni ka gidhi e senior school to nyithindo gidhi ter in 3 pathways. To pathway mokwongo ni STEM, machielo en sports and creative arts, and more in social sciences. Koro iwuoro ni nyathini ere kaka gidhi tiyo gi criteria mane. Kech giwacho ni CBC ok en about results, ok en about grades, but koro criteria mane ma gidhi tiyogo mondo giwach ni koro kaka nyathini en koro onego tere STEM
gidhi tiyo gi criteria mane. Mano is another problem. Kati ngeni bende penjo biro ni to mana kapo di wuoyo wach mar criteria ni. Criteria mare ma moketi mar yango ni school makama en mar STEM. Makamendi e social sciences. Mane ma pod pek ma pod wan go. Nikech waken ni piny owacho dhi tiyo gi criteria mane. Wadong gi dweche matin. Wange ni pod en January lakini wadong gi dweche matin. Koro gimiyo nyithindo gi bedo uncertain. Koro yudo challenge maduong' sani. Jonyuol mang'eny ringo tero nyithindo gi international curriculum. Kech oginya dok e primary nikech 844 rumo. Koro gi end up ni gitero gi IGCSE nikech gikene nyithindgi gi future gi en nade. Koro the government nyalo come out mondo obed, especially the Ministry of Education, mondo rie wachni mondo ngiswa nyithindo go bed certain kaka no ngeni ngato kotieko class 8 to dhie form 1 to gitiyo gi criteria mar marks makido 350 ngeni dhi extra county gi machal kamano. Koro mane problem pod wan go, mane pek ma wan go e CBC ka. Makrin gima bende pod wang'eyo ni mato intie kendo wantiere koda thoth jopuonjre mantiere e skunde mag piny owacho manyaka tim areas adek ma bende koro iwacho ni ibende ipuonjo CBC. As STEM sama koro ng'ato timo science, technology, engineering kanyakla kod maths. Aneno ga sama nyithindo timo penja inya KCSE, KCP ka gitiek idwa bedo ang'o, adwa bedo daktari, adwa bedo engineer, adwa bedo gik makamago. Mane kuma koro STEM tere ng'ato. Mane kuma STEM tere ng'ato. Koro kidwa bedo kaka daktari, idwa bedo engineer, mano in STEM. Ng'at ma koro dwa timo arts gi sports sciences. Mano ng'ama is in more of is a sporty person. Dwa timo kata inongo ni wachina ngo sport analysts, gik machal kamago. Things to do with the art, kata music, ngechen creative arts be nie ye kanyo. Koro kata dwa bedo musician, and all that. Dwa bedo jafwambo gidonjo mane donjo i creative arts kanyo. Alafu koro social sciences, tena kata kidwa bedo lawyer, logo to koro fall under the social sciences. Mago koro kuonde ma ng'ato nyaka ng'i. Alafu koro neno ntiere learning areas ming'iyo mane karo kaka STEM no ngeni nitie learning area mane manyathi onego beni focus ahinya kaka integrated science no onego beni nyathi focus ahinya ko ngeno no ibede kwano mano isang'e automatically ni you're probably going to STEM. Nyathi nyalo bedo ni obere kwano to okobere gik mamoko kaka ntiere gik moko kaka biology kaka integrated science gini koro integrated science koro en biology, chemistry gi physics gini mago kobere to obere kwano kato ochako okawo kisungu moro kata social studies kato ochako okawo business studies kochecha ingeni koro ochanganya koro nyathi machal kamano koro wabro ng'iyo ability ne emo milonge ni competency. Nyathini en competent e ang'o okobere kwano lakini gik mimulo gi lwedogi kemiye kata no connect to computer to nyalo loso mano nyathino ni STEM automatically by what is able to do ability ne mano kore pogruok mar CBC ni gate 44 kech 44 wang'yo no yudo A kata yudo B lakini koro ka wang'yo ni apart from samoro meet expectation ama en approaching expectation lakini nyathini kemiye gimo miloso gi lwedo to bere kemiye ni en samoro en good public speaker onya wuoyo mbele ji mano automatically en social sciences koro mago gik meng'iyo koro gik mwang'iyo then with the guidance of japuonj emomiyo japuonj beto gi nyathi most of the time with the guidance of janyuol then gi interest mar nyathini koro wang'iyo gik moko adek koro kwa focus ahinya nyathi machalo kamano koro kwa ng'iya neni no okala ahinya kwano wang'iyo interest ne. Aya, penjo moro mabende osebedi kipenjo wacho ni CBC akiane en owinjo bede kamano koso involvement mar janyuol e somo mar japuonjre. Ingeni wacho ni capability mar nyathi to ka nyathi obiro bet to gimoro amoro odwa timo gi janyuol ne ibo yudo ka janyuol impose gik ma eno ng'eyo moloyo gima nyathi dwaro. Ere kuma koro ikete kiew. Koro yudo ni CBC king'eyo some of its king'eyo framework mar CBC no yudo ni parental involvement is part of it. It's important mondo janyuol obed involved. You know kaka king compare gi 844 yudo ni 844 it's about nyathi
But it's all about the holistic nyathino yani holistically janyuolne nyalo konye koso nyalo timo gini kende. Korido ni most of the things kosetime school inyalo miye kaka homework. Things any with the assistance, with the help of a parent, do this or carry out a charity work. Gima chal kamano. Yeah. Owinjo bed gik mitimo together. Ok assignment. And community service learning nikech mano is also part of the CBC. Community service learning mitimo gi janyuolni unyoga twacho ni with the help of the parent carry out a community service kata kaka charity work with the permission ok assignment mar book mane pogruok erokamano ahinya Macrine. Sawa, inyisa ni orumo kaka wang'iyo higa ni samodhi rumo gi jo grade 9 makoro pioneers madhi tieko okang' mokwongo mar CBC, ang'o minyawache? Anyalo wacho ni wan kaka school mag jiwegi wan waikre ne grade mar 10 nikech wan kaka school mapuonje Merisho School wadhi offer the 3 pathways go. Koro wan waikre in terms of teacher, in terms of infrastructure, we are ready for the 3 pathways. Lakini anyalo encourage piny owacho mondo otim the necessary arrangements to make sure this pioneer group oko feel wasted. Kigi feel ni gibagni. Mane gima nyalo wacho. Arwako erokamano an Macrine Auma, japuonj Merisho School. Erokamano ahinya Macrine Auma, mano japuonj ma CBC ka ok Merisho School, ma bende omiyo lony mare e weche go mag chal mar somo ka ahinya wang'iyo grade mar 9 mane wantiere godo e chenro ni mar Mine Wacho. Kik idhi mabor, pod waduogo gi weche manyien mamoko.